omieno donje ot mare do ma ka ng'at chucha kwe to nyalo pusore gi ng'wech nikech mano ok mare to eri mana we awe to Cleophas baby penjo mowacho that road miluongo ni Kibra Drive Karanja Road mano road miloso gi KURA sani to kodh chwe asedhi ofis KURA nyadibich ma dhi nyaka headquarters ma airport kocha marumo gi the manager ma wabiro gi engineers ma engineers osendiko nyaka reports mane negi kelo before the rains negi kelo contractor mano otimo patching to nikech ji odake nitie yore kanyo kwan ma ji odake negi koni jogo nyaka wuogi mondo giyud yo maber mondo koka gibigi ilosi kuro case mar Kibra Drive negi jo KURA kendo en case mong'e masewacho kata sani I have put not a motion but a statement in parliament masetero ka clerk madhi wache wach KURA Drive mar Kibra Drive no omiyo mano de ni en kar kera mani under MP manyalo loso to dina se lose to nikech en KURA yo ma KURA manyaka losi tiende ni koro nyaka warit ni jogo emabi malose ka koth osechopo sani to ok nyalo lose nikech floods mantie nyalo bedo ni en re mar sirkal mamalo biro mondo mi okony jogo mantiere piny kacha kos nyalo bedo ni en re mana mar jo bura mantiere en re mar sirkal mamalo nikech kane en mara to an sana se loso yori aboro Kibra mamano dina se loso kane en e bwo kera ma wan go giteko to ase wuoyo gi jo KURA kendo gise ashua ni yore no gibro loso kendo bro dhi maber ero kama ne dakika osekalo 30 ngeno de mondo tieko weche mag oula to kata kamano to kata kapok itieko mano maenda bedo kanyo kato bang'e wadhi nyime members of parliament iwacho maber ni gine magi wacho weche mag bura gi gin kar mondo gidhi gitim debate kanyo ywagre gi ywagore gisiko gi ywagore aywaga gine din moro mar aywagra mar ariyo ginwang'o